Telo mag dhowedhe sub-county ma Suba Central ka omakore gi jogo ma ochung'ne rito alwora kod jokanyo mamoko e sekta mar pith rech ochako chenro mar chwalo ler e dhowedhe ma alworano. Jafwambo marwa Ali Abich gi ler mathoth. Jogo ma ochung'ne rito alwora e kaunti ma Homa Bay osebedo ka golo ywak margi e wi chido mag dhowedhe mopogore alwora mar Nam Lolwe kaluwore kod taka moting'o chupni mag plastik, jwelni kod yugi mamoko makunore kod itho weti aoya e dhowedhe ma bende chido Nam Lolwe kendo hinyo ngima lee modak e pi. Dhowath ma Wadiang'a ma en dhowath maduong' e sub-county ma Suba Central osebedo ka ochido kendo yugi osebedo kobiore e dhowadhno maka koth ochwe to yoro nyaka Nam Lolwe ka jakom dhowedhe ma Suba Central Gideon Rang'wa wacho ni koro giwuok oko ni dhowedhe ma kono ketie ler. Kilwa moro mar rech mar ngege dhi bedo maber kabisa kendo dhi malo rech biro piny ka biro nyuol nikech wang'e maber kata mana tenis michike namni en gima kel sum komako kata ng'ut rech kama en nyaka chieng' rech to kode koro miyo gimoro amora ma dho nam olil miluongo manyalo bedo plastic wadwani wagol wawang' mondo wabed gi ler mar dho nam ma biro kelo riwruok mar beach management unit ni en nyaka bed koro kobyo ni koro kwa biro as a team e kwa nyalo time wabro kor mbaka ne BMU ma Wadiang'a and even BMU mane sub county marwa kaka yor neno ni gikedo kod jwelni chupni mag plastik e kin taka mamoko ma jopiny osebedo ka keyo aoya e dhowedhe jogo mochung'ne rito alwora kaachiel gi jokanyo e sekta mar pith rech e gwenge mag Suba mane ochako chenro mar keto ler e dhowath ma Wadiang'a okone jolupo kaachiel kod jopiny modak e alwora mar dhowedhe mondo were gi tim mar puko taka aoya mar reso ngima lee modak e pi. Around place ni ma wantiere ni Wadiang'a ne bet kolil maloyo beaches ma wantiere godo kar kae. Koro en mor marwa mar partnering kodgi kod Eco Impact gi Viti Farm mar mondo mi watim alwora kar kae kod puonjo jo modak Wadiang'a beach kar kae kaka onego bed ni giketo ler ma margi. Ka alwora mar nam olil to ngima mar rech ok bed maber. Ka waweyo solid waste kaka plastic gi pampers gik machalo kama kod dhi e nam to rech chamo gi bende. Ka gidhi e diet mar rech kuonde ma rech dake bedo ni richo to ngima mar rech bende bedo ni koro ok ni maber. Koro kaka kambe mapidho rech ok udwaer ni mondo nam obed molil. Ka bende gijiwo mondo jokombe mag dhowedhe oket chenro makare dhowedhe ma girito mondo mi jopiny kik puk taka yo moko winjore. Gigo modak e pi gigo modak oko kata gigo mafuyo kwa keto alwora bedo maber sechego gimoro amora bedo mamor. Wan kaka Eco Impact jogo ma deal kod weche mag environment wa exercise ni omorowa maduong' kabisa. Ai mapunde wa modhe madhogo modhe be mamine waluo kete ba mwaluo omena and everything. Koro kolil to ngima wa ok ni sawa. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Riwruok